Penj ma jograde mar auchiel mong'ere kaka KPSEA chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Jopuonj madongo kod jotelo mag sekta mar somo oromo e chenro ma kawo penj kendo nyiso geno ni penj ma higani idhi tim maonge ng'ikruok moro amora. Maromo jopuonjre 6,181 mag jograde auchiel timo penj ma kamano e kaunti ma Kisumu e skunde 85 moyangi kaka kuonde timo penj. We have a total of 29 public schools with a total of 4,720 candidates. That is 2,394 girls and 2,326 girls in public schools. Then with the private schools, we have a total of 1,461 with 731 boys and 730 girls. That gives us a total of 1,461. The total number of candidates for KPSEA this year, therefore, for both public and private schools are 6,181. Public schools, which are 29, and private schools, which are 56, giving us a total of 85 schools taking this examination this year. We have made proper arrangements in terms of security and transport to those various centers.